7 mar timo ikruok ni yiero madundo ma ol kalau, ndiko jogo ombulu, nyiewo masinde mag yango jogo ombulu kata kimskit kaachiel gi bago yiero maduong' mar higa mar 2027. Kuom omenda ma kamano, migawo mar omenda ne omiyo IEBC bilion 41.3 kendo weyo gi kod fuok mar bilion 33.4 mar timo ikruok ne yiero maduong' mabiro. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachni. Bajet mar IEBC mar timo ikruok ne yiero maduong' mar 2027 osebedo kaluorore kasa e kinde romo mag komitis mag od bura. E kor dwe mar 2 higani, e nyim komiti mar od bura mochung'ne keto tim pend chik, IEBC ne owacho ni gidwaro bilion 63 mar timo ikruok ne yiero mar 2027. Dweche 3 bang'e, e nyim komiti mar od bura mar chike, jalup jatij mar IEBC Obadia Keitan onyiso od bura ni gidwaro bilion 77 mar timo ikruok ne yiero madundo ma ol kalau kod yiero maduong' mabiro. Kuom omenda makamano, migawo mar omenda ne ochiwo bilion 41.3 kendo weyo gi fuok mar omenda maromo bilion 33.4. The Commission respectfully appeals to the National Assembly to consider and recommend the additional budget allocation of Kenya shillings 33.4 billion for successful conduct of the 2027 general elections. Achiel kuom weche machwalo budget mar IEBC en chenro mar nyiewo masinde mag yango jogo ombulu kata kimskit maromo 55,000 bang' kimskit 44,000 mane onyiew higni 10 mokalo kindegi mag tich rumo. Budgets of kimskits requirement is 10.7 billion. Allocation is 1.5, shortfall of 9.2 billion. Asking for a full set of kits. We think that will be safe for us. Another point is, moving forward, whatever technology system we want to adopt, we are looking at using this. We are going to be asking for a technology system that can serve us for 3-4 election cycles. So this is going to be one of the requirements. Jokanyo mag komiti no oseyo IEBC kuom kwayo omenda mathoth e winjo buche mag ng'ur motenore kod welo mag duond buche tich ma itimo koda put moyiedhi madoho mochung'ne kelo thek. We go to election dispute resolution number 11. The requirement is 234.8 million. Allocation is 225.8 million. Shortfall of 9 million. I think in Mombasa and before that, we had this discussion of the role of IEBC on disputes before nominations and disputes after nomination. And I believe that we more or less all agreed that disputes after nomination will be handled by the PPDT. Just before you this morning, the judiciary requested us to increase their budget in respect of the PPDT by 102 million. Is it still your view that we should also add you more money, or we save that and add the judiciary? E okang' machielo matimo ikruok ne yiero mar 2027, IEBC dhi chako chenro mar manyo kambi manyien madhi tayo yiero maduong' gi lony manyasani e jumbe 2 mabiro. Moving forward, we are not 100% sure that we are going to use smartmatic kits again. We are looking to open this to vendors to apply appropriately through an open tender. Mabiro bang' doho chungo chenro mar medo kambi mar Venezuela mar Smartmatic orak manyien e chak higani. Kweth mobalo kod sirikal bende ne obwogo mar kuno yiero mabiro poni kambi mar Smartmatic ema ne idhi chung'ne yiero mabiro kendo. Jumbe 2 mabiro dhi bedo kod duol maduong' e wi yiero mar 2027 e kinde ma IEBC dhi chako chenro mar manyo kambi manyien madhi tayo yiero maduong' mabiro kod lony manyasani bang' kweth mobalo kod sirikal kwedo chenro mar medo orak mar kambi mar Smartmatic mar piny Venezuela mane otayo yiero maduong' mokalo, yiero mane okwed kod riwruok mar Azimio. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.